Tukedhula mag chapa dimba ochomo counties ma Siaya kod Kisii kod Irani ka Chingeso county ma Siaya biro yawo pap gi tugo kind tim nyiri ma Jera mawuok Ugenya kod VSA Girls mawuok game tugo mibiro bag alap ma Siaya KMTC. Yawuoyi biro bago tugo saa 8 e kind timbe adhula mar Mambira Mubimba kod Sekondar mawuok Ugunja kod St Peters Wagai Mixed mawuok game. Jumapil Kisii Queens biro rakore kod Kenyenya Mutebire FC Kasmol Simba rakore kod Ichuni FC alap ma Sameta e county no. Finals mamoko e counties ma Nyanza kaka Homa Bay, Migori, Kisumu kod Nyamira biro bago kod Irama biro ka biro yawo pap ni tugo kind counties kama timbe 4 mag nyiri kod yawuoyi biro mole kidieny mar regionals. Finals biro bago kind tarik 30 nyaka 1 dwe mar 10 higani. Maromo timbe 517 kama oting'o 354 mag yawuoyi kod 163 ne opiem e gwenge mag Nyanza kochakore kidienje mapiny.